are going to realize the commitment we gave to these people. Mwandu manengone dirom millions wang bang mach moro wang'o duka moro maduong' kachiel gi ute ji e boma ma Lodwar. Mach mane okoyangi kama ne wuoke nokelo lal maduong' ne Johala. Apisas ma kaunti ma wuoke riwruok mar reso ji apoya asimo mach no tamo kaluwore gi yamo mager mane wito majno malo matek. Anyuola kata familia mane okalo e midhiero no ne ochuno gi ni nyaka kogi ninde koyo otieno tudu. Hii moto nashukuru sana watu wa Kenya Power. Walichukua simu mara moja na wakasema kama watu wangekuwa kama watu wa moto hakuna kitu ingekuwa hapo. Ndio hao watu walipoanza saa 10 moto ikianza wamekuja hapa saa 11 ikienda karibu saa 12. Hakuna kitu ambao wanakuja hawana maji. Wamekuja hawana maji wanakuja